Dewo wang'wa kaka jotoko. E okeyo to ok anyal wacho ni maber ahinya nikech Olo nono. E olo nono nikech chien ok osebedo maber ahinya. Koro aparo ni muomruok bende kaka jatend migawo mang'iyo Kenya mangima ne ok onyal muomore ahinya ni koro odwa keto gimoro amora chomo kaluo. Koro nyaka pod nokike. To ing'e ni kata mana kikono pod gwenge mamoko nitiere ma bende ne oseng'iyo ni gigi dhi. Koro aparo ni ma matin moyudorego gin gik ma makare minyalo chak godo mana ka jowetega osewacho. Nikech king'iyo bilion achiel ma koro dhi gero kar gowo mar feri en gima duong' ahinya. Nikech ing'e ni mano kende ohala madhi nyuolore e kind chula mantiere kono to kod lowo motwo ma koni. Biro bedo mayot kata in wang'ni ka wachak wadok nwadok medo mwandu kocha. Biro bedo mayot. Wadok kocha. Biro bedo mayot. Wuoth maniketo kocha e Obiro bedo wuoth mar odiechieng' achiel. Nwadhi e ndalo adek. Koro nyisi ni wuoth biro bedo mayot ahinya. Koro aparo ni mano en okang' makare nikech nyiewo feri kendo moketne milion achiel gi milion mia achiel gi piero abich. Ing'e ni Dr. Matunga gini nosetemo higni mathoth ahinya mar temo kelo yo minyalo fuong godo wuoth. To pod ok oromo. Koro sirkal bende pod nyaka ne jiwre. Kopogore kod ji giwegi maketo mwandu e nam kanyo. Sirkal bende nyaka ne jiwre kele moro miluongo ni public ferry. Ma koro jopiny bende nyalo tiyo godo mondo mi otude wuoth obed mayot. Koro en gima ose, mano gima koro nitiere e iye ma kapo ni oketi e tim kaka budget no oseketo no to biro bedo makare. To king'iyo ang'eyo ni twak nitiere mana ka Jay osetemo lere kanyo. Nitiere wach moro ma tinde ji temo thoro tiyo godo joluo ni an koro ng'ane litna. Aparo an ng'ama litna ahinya en Mbadi. Nikech Mbadi nodhi odonjo kama teke mogik. Kendo aparo ni ka nitie ng'ama samoro jatend piny William Ruto gi sirikande nindo ka lamo ne alama mondo omed bedo mangima to en. Nikech kama ne sirikal Koni Mbadi ochope. Nyang' ema nyalo rese. Kama ne sirikal ochope, ji ng'e ni mokwongo sirikal ne ni kama tek to nopondo ne ok dwa wacho. To ka ne ng'anyo biro bedo mar rawere mag Gen Z ka, to koro ne chal ka gima koro iseneno kikawo gweno to ikudho ka toke kuchocho ni tidong' ka koro dong' gi duge. Koro mano e kaka koro dug sirikal nobedo oko. Koro ne ji oseng'e ni oh, kare sirikal ne nigi nyawo. Nyawo mare en kanye? Sirikal ni gope nuro, gope mane gigolo kowuok chien kucho kendo mobiro mochopo nyaka ka. Sirikal ni midhiero nitie maka gi kacha maka gi kacha. To koro chuno ni ng'ama ne biro donjo kanyo, donjo kama koro imenyo. Emomiyo koro jatend migawo mar omenda chopo kama koro ne ok onyal bedo e ofis. Kaka ne thuge gini ne bedo cha. Kaka ne profesa gini bedo cha. Koro en nyaka koro owuok oko, owuok gi jobunge la wananchi, odhi olim dukni, onyisgi ni mae ka gini chalo, budget ni dhi bedo kama, finance bill dhi bedo kama. Koro aparo ni nobedo kama tek ahinya. Inyalo paro ka nodonjo mokwongo, ne penjo ochako penjore mang'eny ni ato de koti di ka kawuono duong' na duong' jatend migawo. E law orwake. Law be norwako. Nikech gima kama nodonjo cha ne liet, ne nyago inya ng'eng' nikech nochopo kacha to oyudo ka gicho njawore mopogore. Koro aparo ni okang' to osegoyo. Mak mana ni king'iyo report mar jaga budget mane yango ni wachulo gope mag dirom mar atamalo piero auchiel gochiko nukta ochiko mar omenda mar yuto mar Yuto piny. mar piny. Koro nyisi ni kuom siling mia achiel ma in go, madirom piero abiriyo ka ochomo gope ka. Gope. To ng'eni gin gik ma owuok king'iyo historia mar kaka kepo mar hola osebedo ka wuok. Koro sirikal masani thuthni go ahinya mar mondo mi ochop gi kare. To ang'eyo ni kapo ni riekni mosebedo ka nitie mosetiyo chien kacha manomiyo Kenya ok okete kama rach ahinya. Kapo ni omedo tiyo, to sirikal bende ong'iyo okenge makare minyalo chok godo mana ka niwinjo ka finance bill ma wang' temo mondo mi oridi e yore minyalo chok godo. To aparo ni wanyalo biro bedo kama ber mondo mi kik wachope kama ni ineno ka jaka budget wacho ni kapo ni wanyalo dhi mwachop kata mana atamalo piero abiriyo gadek gi bathe kaka nobedo higa mar gana ariyo gi piero ariyo kod adek cha. Koro aparo ni kapo ni siasa ok omedo tuke siasa to biro nyalo tungo chenro duto mag sirikal. Kapo ni siasa ok otungo chenro mag sirikal, kata midhiero moro amora ok otuch, nikech midhiero gi bende thoro hinyo sirikende gi. To mbele ka wanyalo biro bedo maber, mak mana yore moko minyalo din godo fuok kata rode ma omenda wuok godo e yore mag mibadhi. Kanyo to pod wantiere kod ywak kendo jopiny nitiere kod ywak. Nyaka to din yore duto, ahinya to e chenro moko mag dongruok mineno itimo gie. Ma samoro gimoro oket nene owinjore bed ni idhi ng'iew kata ka en feri e milion mia achiel gi piero abich. To ng'ato dhi minore To odhi to ong'iewo ferry ma samoro nengo ne tin Mojony. mojony In fact, e nengo gima ma gima nitiere ng'e ni ferry no loso mare dhi nyime shipyards Kisumu ka. Eh, eh. Koro iyudo ka samoro kapo ni en gima ne oseketne omenda to omenda mowinjore bed ni iketo no ong'iewe gima owinjore bed ni otimono ka en ndara mowinjore bed ni gero kata ka en bilion 1 to bedie ndara ma en bilion 1.